Pod wantiere weche motenore kod pith mag rech kaachiel kod lupo. Grube 49 ma pidho rech e kaunti ma Migori oyudo jol kod omenda maromo shillings milion 9 e bwo chenro mar Aquaculture Business Development Program ka isiro kod piny owacho ma kaunti no kotenore kod riwruok mar IFAD. Jafwambo marwa Jojuma Miwaler. Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto maino e pith mar rech e kinde ma lipot yango ni kwan rech mawuok e nam Lolwe koro dok piny. Lipot yango ni kaunti Migori golo rech maromo kilograms 10,900 higa ka higa ka kuom degni mag pidho rech maromo 2,600. Kenya mangima production pod ni piny kabisa. Ma kila kata wacho nuka ni kata na investor machielo nitie mwakelo mano kwadwa preempt sani mondo mo improve fish production in Migori ka. Fish pond production is still very low. Piny owacho ma kaunti Migori ka otenre ruogno mar IFAD e bwo chenro ma ong'ere kaka Aquaculture Business Development Program dhi nyime kod siro grube maromo 47 e pith mar rech. Tunashukuru sana kwa sababu hiyo grant tunaenda kufundisha wakulima wengine kuhusu ufugaji wa samaki. Samaka wuono wayudoni dichopo na mana nyeo fingerlings gi kelo chiemo mane ge chandruok. Grube gi yudo mena maro milion 9 e bwo chenro ni mar Aquaculture Business Development mondo koro sirgi e chenro mag pidho rech. Wale ambao wanaenda kushughulika na masuala ya kutengeneza chakula feeds, ambayo ni changamoto kubwa sana katika kaunti hii. Kuna wale ambao wanaenda kujihusisha na masuala ya processing, value addition. Ukishatoa samaki wako kwenye dimbwi unamuongezea ubora ili aweze kufika kwa samaki kwenye soko vizuri. Pesa ni dhi konyowa kendo e kelo gik moko manyalo miyo rech ok kethre kaka masinde mag kweyo rech machalo deep freezer mondo mi kata kwa gologi kik jo ohala wang'wa nikech gineno ni rech koro osetho nyalo tow. Apisa maduong' e migawono mare kaunti ma Migori Jojo Chola wacho ni e bwo chenro ni jopith rech dhi timo chenro mopogore opogore ma oting'o kata loso chiemb rech ma koro dhi konyo e ting'o malo pith mar rech. Ma endi dhi kelo lokruok ahinya mbele jopur wage. Wageno dhi kawe motegno puonj bosemigi madwa wacho nuka ni joma ni kagi ma omako mana sub counties 7 manyatike wa oko. Nyandike wa oko nang'o? Nyatike ni program marwa mar na mar cages. E kinde ma kaunti ma Migori oyego moko mago mag piny owacho dhi nyime kod siro chenro mar pidho rech e kaunti ma Migori. Jopith rech ywago nengo mamalo mar nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Fingerlings were coming from outside the county of Migori. As we speak today, 100% of our fingerlings are coming from locally, and indeed their quality. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mogiro kamano kuom medo bedo kod chenro mar ang'ichuelo weche